namba mar 079 Boaz ne wadhi nyime wakwanye kama ne wawecha. Kama ne wawecha. Makoro ni ang'omo meyo 2010. Koro jo Kenya koni okwanyal rito any longer. Okwanyal rito gaming'a kendo. Gaming'a kendo. Nikech ochopo kama koni nitie irreducible minimum. Mane jo Kenya ka. Koro wang'iye draft makoro uwuok no. Koni kanya article achiel koni teko mar jopiny kendo obedo cemented. Kendo ahero jomo be puonjo ga jo Kenya seche te. Kanyo kendo language mane okotho kendo koni jakanyada cha shall jakanyada manitiere Bomas Nadco kanyo no mera pinyo godhiambo mbaye pinyo kaloka koro bang'e no kata koni penchika par kama koni timbe manjore machon mag kuo mag timo gik moko ma ok dwar public participation obedo cemented to gi kodi haki ratiro mar jibe kato chapter mar 4 koni kanyo koro the bill of rights makoro ting'o gi chakre 19 nyaka 59 ka ratiro mari kaka ng'ato ratiro mar family ratiro keto kata example ne momiyo serikal nigi ratiro mondo mi nigi duty mondo mi ong'e ni kik families inyere nyithindo aina mage monde kiye jomong'ol kuonde go duto te ineno ka nitiere sani gimiluongo ni transfer funds mondo mi okony gi mago nitiere bill pend chik mar chapter mar 4 kidhie chapter mar 6 koni the leadership and integrity telo gi bidhruok ma kore chuny wach kanyo chuny wach nikech ing'eni gik moko te everything crumbles on the apex on the that pillar of leadership. Inyalo bedo gi mwandu gi everything else to ka onge leadership kata telo malong'o analuongo ga telo mong'ith mano dholuo tiyudo ka gigi te gore na rumba piny kanye momiyo ikoni ka in jatelo koyieri to koketi ni in koro in kingi in jaote in jatich jite kata representation of the people mano ibro yudo ni gin joote ma wane mwandiko gi tich nitiere kuonde moko forums moko kata conferences man kadhi I introduce ga myself ning'eni an emandiko president teach an emandiko wabunge teach an emandiko MCS teach an emandiko governors teach to ka ogitiyo maber an be mariembo gi teach to an achiel kuom jo Kenya duto monego be ni mariwore bar timo mano gima jo Kenya seche moko wigi wil ni pend chikno ka komio gi tekono gin gi loke gin gi wene joma giyiero ka lords gin kingi ineno kanyo nengo beni obede gi pogruok mondo mi ji ong'e gigi mopogore koro kichak idhi devolution iyudo ka devolution kanyo mano chapter 12 chapter 11 sorry iyudo ka devolution kanyo kete malong'o to wan gi national level to gi counties to kendo counties ka kanye ma ineno gima wacho ni gimoro ni kata okiyie gi president moyier kata iyie kode to pesa mabiro nubira kaka eno kech ok matin ne atamalo 15